government. Please, I think we need to rethink. Pinyo wacho ni ng'wech mar reso bunge mapacho ka kod ageta mar pidho yiende maromo bilion 15 kochopo higa mar 2032. Jotend migepe Musalia Mudavadi jiwo pith mar yien ma nyalo matimo maber pacho ka kaka yor reso alwora mapiyo. Ote Mudavadi ne ochwal kod jatend migago mar thieth Susan Nakumisha mane oyore nyasi mar pidho yiende e bunge ma Kakamega. Jokanyo no pidho yiende 10,000 e nyasi mane oyangi e chungod bura mashinyalo. Nyasino ne osir kod riwruok ma ok mar piny owacho ma Kakamega Heritage Foundation kuom tudruok kod kembe mag ji giwegi. Kindeno kambi mar ndeke mar 748 Airlines okawo tinga mar pidho yiende e lowo maromo eka 7,000 mar reso bunge ma pacho ka. Chenro ma kamago geno medo kwan yiende mopidhi. In the presence of sunlight, all the trees soak back carbon from the environment. So, and we are able to tally, like the MD has said, a baby tree, experts say that a baby tree is able to soak around, a baby tree, 8 years and above, is able to soak around 10 kilograms of carbon from the environment. Bila hii miti, then this child will be affected the way the Vice Chancellor has explained here. Mi nataka hawa watoto, wawe wamekuwa na kuwe wakiwa na afya nzuri. And they can only do that wakati tumepanda miti, wapate ile oxygen ambayo ni nzuri ili wakuwe watoto wa afya. Pia wale wakongwe pia na jamii nzima, kwa sababu mimi ni PS wa jamii nzima. We are asking that we keep our environment. Poor environment we may lead to migration. Rights wetu William Samoei Ruto amesema as a ministry we are shifting from curative services to promotive and preventive health services. Kwa hivyo kupanda miti, to take care of the environment is one way of promoting health, and that is why I'm here today. Ya kwamba we clean the environment, ensure the environment is clean ili tukaweze kuwa na afya nzuri. Jopur niang' kod jotich e kambi